Ka in geno no dhit twak e wiango to twak mar odioche manyoro neno nade? Okay, an koka naneno twak manyoro mar President William Ruto. Okanyal wacho ni twak ne rach nikech at least nitie gik mano owacho ma osebedo ka mulo ngima dhano. To gima narito mar winjo Sharon sani endi jatend piny obire gi ways moko mar at least ng'iyo kaka ngima mar nini nyalo dok piny. Nikech sani kata kineno ng'ama ondike gi sirikal ama ondike gi private institution ama ondike kamoro amora, yudo ka salary ne inyalo slash 40%. Mano dhi to ng'ani be dwaro mondo at least obed gi family mong'iyo, odwani mondo nyithinde odhi school, odwani mondo ochul health, de koro president sama nogole twakno gima do konyogo jopiny ahinya mane jopiny maybe rito ni mondo at least kata kokogolo mang'eny to ogole percentage moro matin, nikech sani king'iyo kuma ngima ochope, ngima oidho to tax to be medre. Ng'ato yudo ka chamo maybe 30,000 ong'ade moduo kata ma 15,000. Mane gima na expect mondo at least ka jatend piny nomulo to mano ne dhi duoko ngima piny. E wach youth tie wama dhi graduate this year, Troven dhi graduate this year, ana graduate last year. Tido ni wasego koke wach moro mar help keto jie CRB ni. Ido ki graduate itieko 1 year. Pod ionge kuminyalo make lweti. To wasebedo kwa push mondo at least onyalo bedo extended maybe to 3 years ama 5 years. Nyalo bedo maber nikech 1 year ng'ato graduate 1 year ng'ato pod load kaka ng'ato nyalo chako ngima. To samisen i load ni already oseketi e CRB. Mane gima ne dhi mulo youth kabisa. Gik mang'eny to no wuoye lakini kimia ilosona to an broke, onge kaka ikonya. Di ng'eyo kaka maybe salary na chama ka mayudo cha ti nyalo kete at least okobed slashed mang'eny kako bedo slashed maka en 30 to sedugu 15 cha to at least de do konyo kanyo, but gima